nam chumbi? Mokwongo en ni international law chik mag pinje oyiene Uganda, omiyo Uganda ratiro mar tiyo gi port mar Mombasa ka giomogo mwandu ka gitero e pinygi, nikech gin gionge dho wath mar nam. Koro chik omiyogi ratiro makende mok nyal pingi. Gima chik ok ohango en ni to udwa wuok dho wath nam uchopo nang'o. Koro mano en nyaka gi Uganda luw mana chik mar Kenya. Gima timore ni kuom higni mang'eny Uganda osebedo ka omo mafuta ne koa Mombasa ka gitiyo gi importers ma Kenya omiyo lesen. To koro kanyo gidwa loko, koro gidwaro gimbe ginye gifomo kambi gi maoro mar Uganda mar sirikal ema koro dwa kelo mafuta. To nyaka gibi giyud lesen Kenya ka eka gitero Uganda. Mane gima osebedo gima duong'. Gima timore en ni seche ma Uganda obiro Kenya ka, gima nje timore en ni siasa kodonjo ohala to ketho gik mang'eny. Aparo ni jatelo maduong' ma Uganda ma en President Yoweri Kaguta Museveni paro ni Kenya ka inyalo donja de nyatimo gimoro amora midwaro, nikech oneno ni en gosiep maduong' e kinde kod President mar William Ruto. Gima wiye wilgo en ni Kenya ka wan gima iluongo ni rule of law, nyaka iluw mana chik moketi. Mane gima Museveni aparo ni wiye wilgo matin. Ni Kenya wan waluwo chik. Koro miyo ka gibiro to lesen ok omigi to ochako goyo koko. Ni koro oluongo jatelo oluongo ker ma Kenya William Ruto mondo gidhi gibed piny mondo giwach. To kata giwachi nyaka giluw mana chik moket Kenya ka. Chik lesen wuok from Energy and Petroleum Regulatory Authority. To nitie achiel, ariyo, adek ma kambi ma Uganda madwa kelo oil no nyaka luw. Koro miyo ido ni Kenya ka kane gi filo form gidwaro lesen, to jomoko noringo dhi e doho ma Kenya doho maduong' High Court oketo ndam ni kik migi lesen. To gin koro gichikore gidhi e East African Court of Justice, to wigi wil ni nyaka giluw mana chik mar Kenya. Mane gima osebedo ka kelo ywaruok ni jatelo moro paro ni onyalo biro abira Kenya ka nikech koro en osiep mar ker maduong' mar Kenya to dwaro obiro yudo gimoro amora modwaro. Ok bitimore nda. Nyaka luw mana chik. To chik maduong' mar international law momiyo gi ratiro no ok owacho kaka itime. King'iyo chik mar Kenya dwaro ni kapok ibedo ng'ama kelo mafuta koa pinje maoko, gima duong' mokwongo nyaka ing'i ni to in gi uwezo maromo nade mar kelo mafuta. To in gi petrol adi mar kelo mafuta. Nyaka ibed kisebedo kikelo mafuta. Gik mang'eny ma Kenya dwaro, Energy Petroleum Regulatory Authority dwaro. Gigo nyaka Uganda timiza. Nyaka gichop gik ma kaonge to leseni ok gibe yudo. Omiyo wach mar tiyo gi port ma Kenya ni kik gikele siasa. But kendo nonro moro matut be manyase timo nyaneno ni ntiere jok man gi interests, joma timo ohala. Kuom higni mang'eny wan gi gima iluongo ni oil marketing companies in Kenya. Gin ma sirkal nomiyo gi leseni kasto giuso ohala, giuso mafuta na Uganda. Koro miyo komagi leseni gibiro ni ohandwa bende dok chien. Koro miyo gini ok en aena ni Kenya gore gi Uganda. En ywaruok moro matin e iye ka. Mane gima timre ma jopiny ok ong'eyo. Tikeni mano koro keto tipo wa e yo mok ni kara, nikech ka koro terwa nyaka e doha, keni koro mano nyiso nang'o, nikech wang'e ni jatend migawo mar weche mag tudruok mago mag East Africa kata mana Africa ma ugwe Penina Malonza nowacho ni machiegni jatend piny mano ma pacho ka kanyakla kod mano ma Uganda biro bedo ka romo. Mano koro tiende nang'o to nagiseterwa nyaka e doho, Brenda? Apani dhi e doho tok rach nikech seche ma kata ne yuro doho mar East Africa ne giseneno ni ka nitie riwruok moro amora mag pinje mopogore opogore ma chike gi be opogore disputes machal kama nyawuoke